ji neno kaka nyalo ritore e yo makare. To bende kine mwadhi mbele kod twak marwa, wang'eni sani akia ka rawere matindo bende podi oluoro nikech kwang'eyo tiwacho ni ng'ama nego jogi gin jogo machiegni kodgi, matiende ni gin jogo ma ging'eyo, obed ne nitiere kode osiepa kata nodak kode. Osiep ma ji nitiere godo gin danger signs kaka mage mapono ka ng'ato oneno to winjo beni koro dok chien to wacho ni ka medo bedo to nyalo kelo tho mara kata nek mara. Yena mar mondo mi arwak jahocho Isha Dunga e twak okinyi ma kawuono. Isha Dunga ng'eni sebedo ki ineno kendo iwinjo ripode mago mag nyithindo manyiri kaachiel kod joma mine matindo minego e kor gwenge mopogore opogore pacho kae, mano moriwo nyaka counties magwa mago makaluo. In kaka jahocho iparo ni ang'o makelo nek makamane? Winjo kaka rawere mantiere godo bose wuoyo kila ng'ato golo pache oparo ni magi gik manyalo miyo nyayo tho kata nek mag mine pacho ka. Erokamano ahinya Joyce. Amor gi contributions ma jowa mamoko okelo kuom weche makelo tho mag nyithindo manyiri. Kendo gima dwaro ni mondo a support ahinya en ni gitemo wacho mang'eny maluwore kod weche mag gik ma jogo giwegi gitimo. Yudo ka nyathi sikul odhi odonjore e relationship moko ma kelo triangulation, koro problem no koro kelo weche mang'eny. Machielo bende ng'ato owacho weche mag owadwa ni owacho weche ma deal kod weche mag poverty kata weche mag umaskini ma bende miyo ng'ato koro wacho ni odonjre weche mag illicit relationship manyalo kelo weche mag thogi. Mag uso fundi mag del. Koro nitiere achiel ariyo moko madwa ni mondo an bende asement godo koro gik ma giwacho giendi. Achiel kuom gi wan gi problem mar mental health. To problem mar mental health ema gigi te rotate around. Ibrodo ka ng'ato ni relationship to e relationship ka ng'ani nigi problem moro to kowuo. To gini nigi o build up pole pole. Odhi adhiya mos mos. Achiel ibrodo ka iye ka endi in a relationship, wagidhe kata in a relationship jomo nyuomore ji ariyo, to kama un a relationship ka endi un nigi problem moro ma build up pole pole. Ng'at achiel jogo kuote, koro ng'ato feel ni odhi omanyi relationship moro oko mondo mi ong'i kako nyalo solve weche mag mental health. Ma oko identify ni mental health problem emanates from a yot kama gintiere ni. Kasto wuok no odhi manyo gino kanyewa oko. Ko bedo disappointed oko kacha, o transfer problem no koparo ni ng'ama odhi ire oko cha emotimore nade emokelo ne that problem kasto direct enga mare kanyo. Koro mental health issue en a big problem e society. Nitiere bende jok manyiri matindo ma iyudo ka ei kata mane campus kaka ino nyathi manyako chowacho. Gine e university ka hindi. Aparo ndalo na mana ni university ka donjo higa ma 14 years ago. To yudo kwa donjo to nitiere gimiluongo ni gold rush. Ng'ato neno jo madongo ringo ni jo nyiri matindo modonjo gi koka giringo gidhi timo nade gidhi makore godo. To sama giringo gidhi gimakore kama endi iyudo ka en gi ng'ato e fourth year ka, lakini ochako dogo makore gi nyathi manyako bende first year. Fresher. Thou wuok e kind the fourth year manyako ni gi fresher cha. All this wuok nikech ng'ato is having the pressure mar bedo ni onyalo solve out issues mag relationship gi that gold rush thing. But mar ariyo mabe agombo ni mondo bring out on board en ni ng'iya nena thoe mang'eny ikelo gi jok machiegni ma wang'eyo e relationship ni. To gini timore nikech ling mabedo ni ng'ato okuo kasto from there gik moko timore. Achiel aja mi example. Ka uchako relationship gi ng'ato tiyudo ka chieng' achiel ng'ani iwang'o iye to pami kasto goni ni I'm sorry. Idhi kawo gicha chande ka gima normal ni ane ma wang'o iye kasto transfer burden cha to yourself, the guilt. Kori kelo guilt to you as the woman. Gino endo dhi kelo weche ariyo. Achiel idhi bedo vulnerable to ng'ani, to mar ariyo idhi miyo ng'acha bende bedo gi opportunity mar repeating that act next time.
Ka ndalo mane wadhi kanisa, ok ni sani ok adhi, but ndalo mane watindo, ni puonjowa e Seventh Day Adventist, what matters to do with courtship. Tinde to giluongo ni dating. Courtship ni wacho ni kapo ni udhu rado gi nyako gi wuoyi, to uwuoyo to gimoro timore ni ichwanyo wuoyi no e process. Tineno ko timo lwete ni mano already nyisi ni angumno ne mari to pod orito the right what? The right time. Wasebedo gi opportunity mar somo the signs manyalo kelo thoe gi mapema. Koro yudoga ka awinjo report mar Nancy Baraza mane giloso the president commission some 3 months ago. Ne giwacho ni e report no kane gipropose to ne giwacho ni ka kes ochakore to yiene kes no mondo dhi nyaka kanye, nyaka giko. Kik ibed gi opportunity mar withdrawing, nikech giwacho ni the moment we withdraw the case to dock back, almost 50 or 70% idhi inego at the end. Koro gima timore ni joma mine bende dwa normalize wach gocho ni. Makato koro ng'ato feel ni goya mana matin ok era cha. Omula mana matin. To gino endo o escalate pole pole. Mogik kapok atieko. En ni iyudoga ka samoro weche makoro wuok mag nek gi kapok no bedo ne nitiere gik mane dhi mbele piny ka ma relatives mar ng'amo